Ramogi juang kamora mora manjiro chima kawuono tarik 25 dwe mar 12 odiechieng' ma isebedo ka irito kinde duto areni ga chakre makoro sani ochopo ageni rito ga odiechienge mopogore opogore mano kito odiechieng'no mar nyuol mari gi nyasi mopogore opogore mosebedo to ahinya odiechieng' ma kawuono jogo madhialo kendo mahingo odiechieng'ni mar Christmas wakwayo ni mondo ibed kodwa weche manyien mag Migago ka waikoni chenro mayelach moting'o gigo matimre odiechieng' ma kawuono e gwenge ma opogore opogore. Merry Christmas magi e thond weche odiechieng'ni ma kawuono. Kawuono chunywa ni Bethlehem kama ruodh kwe okwed kendo kaluwore kod lweny madhi nyime makoro tuone jawar kar jot e piny. Ma en ote mar Papa Francis kawuono e nyasi mar Christmas. Kidogo ambacho uko nacho tafadhali kula na mwenye hana chochote. Jokristo chokre kuonde mopogore opogore pacho kae mar hingo odiechieng' nyasi mar Christmas. Waliwapata wakawachapa na wakawarusha kwa maji. Watu 4 kuuawa si kitu mzuri na si kitu rahisi. And so sisi kama kanisa we are condemning that. Achijang'wen mag kuone gi e puoth mananas mar Del Monte mantiere Thika. Arwaki ni machiegni nyako Ramogi juang' nyalo bedo kanyo ka ichamo migago mari ka yudo thuolo mar pogone jal machiegni kodi pogne gimoro ka koro wachako winjo weche manyien mago maga Migago in bende gage gimoro kanyo matin ka intiere godo kanyo e odiechieng'ni ma kawuono ka piny mangima dhialo nyasi no mar Christmas. Yud leno achiel kachiel kokalo e mbui wa duto te mago mag Ramogi TV mano Facebook, X, YouTube kachiel koda mano mar Instagram kama yudo achiel kachiel kacha ka ndiko iluongo kanyo Ramogi TV to di koda bende Facebook fan page mara yuda Cleophas Watch. Arwaki ni machiegni e weche manyien Migago nyinga Cleophas Watch jakisumo kanya kwar ma okeo nyaka chisango. Emisa mane obangi otieno ma piny mangima bende koro dhialo nyasi mar Christmas. Misa mane obagi kanisa maduong' mar St. Peter's Basilica Rome e piny Italia kama Papa Francis mar din kopere ne ochiwo ote mare ne jokristo madhialo nyasi ma kawuono. E ote mare Papa Francis oyuago nok mar kwe aluora mar Bethlehem e piny maugwedhi mar Israel kama kwe onge kaluwore gi lweny madhi nyime e kind piny Israel kod kweth mar Hamas. Jokristo e piny mangima dhialo kawuono chieng' mar nyuol ruodhwa mano nyasi mar Christmas ka ochakore mano mar dhiale kuonde ma opogore opogore. Kama chelo nyako Ramogi juang' wayudo kanyo matimore pacho kae nye boma Nairobi kama jadolo maduong' mar kanisa Anglican Jackson Ole Sapit okwayo kwe kod geno ne jo Kenya e kinde makoro jo Kenya kata bed ni kalo e nengo man ngima matek pacho ka. Ole Sapit mane loso kod jofwambo bang' alam e kanisa mar All Saints Cathedral Nairobi okwedo timbe mag jotije piny owacho ma okoni okodeo jo Kenya mayuago nengo ngima. Okoni chakre higa manyien winjo odwok piny wuoth maidhie pinje maoko ne jotelo mapacho ka mondo omendago otigodo e duoko ngima piny. When the future is very, very bleak and we are not seeing headway, it's not only threat because of war, but also economic threat give us the same darkness where God asks us to ask for a sign, and the sign given is Emmanuel, God with us. And therefore what we want to urge all of us, particularly those who are policymakers and our government of the day, is that the high cost of living is a reality. Every Kenya is experiencing the high cost of fuel, the cost of the dollar,
and those who are doing business and importing things, and we depend with a lot of imported things, are making every aspect of life very, very hard. So what we want to urge our policymakers is let us do our priorities right, because we cannot also manage an economy when we are having wrong priorities. Erwana kuwe kenda imekwa melamo ikinde nyakora Ramogi jwange kaunti ma Bungoma ka jo Kristo e piny mangima ingo odiechieng' mar nyasi mar sikuku mar Christmas. Jo Kenya koro dwaro mondo miyo par jogo maonge kod nyalo kendo githegre gi weche mago mag njore e kind oganda. Magi owachi kod jadolo mar kanisa mar Revival Prophetic Living Ministries mabende en jakom mar riwruok mar tend kanisa e boma ma Bungoma Ignatius Wanjala. Kaluore kod Wanjala bayo yo kendo bedo gi timbe ma ok nikare ema koro miyo chuo kod mine kendore gi wuon ka keny ma oyu bende koro medore. Jadolo odhi nyime mar kwayo piny owacho mondo miyo duok piny nengo mar ngima masani koro idho pachoka. Kidogo ambacho uko nacho tafadhali kula na mwenye hana chochote. Ninauliza pia mandereva katika mabarabara zetu wawe waangalifu, wakijua kwamba wamebeba maisha, wasilewe, wasikunywe, alafu waende barabarani ama waendeshe magari. You cannot do, on the other hand, development in the expense of other people suffering. Tunaomba kwamba wawe waangalie na wasikie kilio cha Wakenya ambao wanapitia katika hali ngumu. Sisi tunapinga ndoa ya jinsia moja. Tunapinga na tunalaani na tunakemea yeyote ambaye ana motivate, yeyote ambaye ana encourage tabia hii ni ya kishetani. Ndoa za jinsia moja, that is LGBTQ, na kuna ingine inaitwa queer. Sasa hizi zote hatukubaliani nazo. It is bringing curses, imetuletea laana na vitu vinafanyika ambavyo sio vya kawaida kwa sababu tumekataa kufata misingi iliyotiwa na waliotuanzia kama Mtume Peter, Mtume Petro na hata Yesu mwenyewe. Nyakwa Ramogi kotenore gi mano makoro bende onego bedni warango matimore county mano ma Kisumu kama wacho ni oganda miche gi miche kuomgi bende odhogore chuny boma mano ma Kisumu mano ma okang magiriwre kod chiem ka gichiwo chiemo mopogore opogore mago mag Migago ka giingo nyasi ni mar Christmas. Chenro no bende koro biro bang jaod bura ma Kisumu Central Joshua Ron mano bende obago weche machalo kamago e nyasi ma higa ka higa mano ka ogeto mar neno ni nyaka jogo maonge nyalo oyudo gimoro matin madegi chami e nyasi mar Christmas. City manager. The last in the 2023, there are a lot of things that has transpired in the city. We have improved our garbage collection. We have also improved our greening of the city. We have planted more trees. We have expanded the street. We have settled traders. We have increased supply of water, expansion of sewer line, promotion of traders, wherever they are. And we have tried to enforce law for the order of the city. Wapogo gi matin manyasaw miwa gi jopiny. Warwa ko jopiny mondo obed kodwa kanyakla ka wan waloro ndara mar mondo mi wachiw thuolo ne jopiny mondo enjoy town wa maber, city wa maber ma Kisumu. Wachako kawuono wadhi nyaka tek 31 wadhi cross over, wadhi to 2024 kawan kanyakla. Jo Kisumu duto warwako endara ka kiny wan gi budho, otieno mangima wan gi budho, 31 wan gi budho, nyaka 1 wayawe endara. Iluongo ni Street Festival for Kisumu. Warwako.
Moheo mine prauchiel ne onyuole hospital mano mar Kerugoya County Referral Hospital e county ma Kirinyaga otieno manyoro. Jochiw thieth manyo loso mano bang' chiwo mich mowuok kuom gavana ma county no ne mine koni tich bedo matek otieno mane onyuolie Yesu kaluwore kod ni thoth ji bedo e udi mano mar timo nyasi. Mak mana ni gin to ne giyudo mijing'o mano mar kelo ngima manyien e piny. Gikoni kaluwore gi mine ma osebedo ka nyuolo odiochieng' ka odiochieng' thin ka ipimo gi mano konyore otieno manyoro. Na shukuru sana kwa kupata mtoto mwezi wa Disemba, tarehe 22 Disemba. Mimi nashukuru Mungu sana. Vile wamekuja leo na bidhaa mingi sana, kukuja kama tupe ama kupea zawadi wa mama wa Kerugoya County Referral Hospital, maternity wale wamejifungua, na tunashukuru kwa sababu imekuwa sasa ikiendelea. Hata before wamekuwa wakikuja na wamama wetu wanasaidika sana. Kutoka tufungue tarehe 19 mwezi wa 6 2023 tumekuwa na deliveries 1565. Hiyo ni 1565. Leo kwa hii sherehe, kwa hii tumepata wamama 60 ama 60 ndio wamepata kupata watoto kutoka jana tarehe 24 hadi leo tarehe 25. Nyakora Mogejuang kotenre gi mano ma bende wano kata ka weche mathoth bedo katimore Kisumu winjo kata gimo timre mokwongo kane abala wanga kachiel koda ka jalupne ne nitiere kacha e kaunti ma Kisumu ka ginyiso moro ma ikotene kod ikruok ma gisebedo ka gitimo mar odiochieng' manyoro. Kawuono bende koro oganda ochopo e chuny boma mano ma Kisumu ka giriwre kod ji mathoth bende e chieng' Migago mano mar ringo nyasi ni mar Christmas. Chenro ma kawuono bende obagi kod jaod bura ma Kisumu Central Joshua Ron. Ma en nyasi mosebedo kacha kotimo higa ka higa magetno ng'ato ka ng'ato yudo chiemo kata gimoro kacha monyalo keto e mesa mare kata onyalo chamo e nyasi mar Christmas. Wadhi achiel ka achiel e kaunti ma Kisumu Nyakora Mogejuang mondo miwane ane gino matimore kacha e chuny boma mano ma Kisumu. Kama geno kanyo bende wadhi yudo twak achiel ka achiel kod jaod bura ma Kisumu Central mano Joshua Ron. Wasabedo kwa timo nyaka chakre igni 20 mokalo, wasabedo kwa time higa ka higa kada kane poko yiera. Kawuono watimo ma nikech en chieng' ma ji duto sherekea, miere duto ji oketo chiemo e mesa to jogi ne ok nyal, omiyo watimo negi ma. Adwa kwayo jotelo mamoko nodiochieng' ma kawuono machalo ma kama, kik wabedi ni watimo giwa kendo wachiemo gi nyithiwa gi mondewa gi jodalawa, wang'i nyaka jowa mamoko mwang'eyo ni ok nyal mondo waneno chiemo kaka watimo kani. Kawuono wapidho ji moingo 4,000 e boma ma Kisumu ka chiemo. Achaka dwa wacho ni watimo ma nikech wang'eyo ni nyaka nyo sirikal mar Kenya Kwanza donje telo usaneno kaka ngima tek, chiemo beche ni malo, mafuta beche ni malo, gimora mora beche ni malo. Koro nikech ji mang'eny kawuono ok nyal keto chiemo e mesagi, an kaka mjumbe ma Kisumu Central awacho ni jo Kisumu Central manyalo chopo ka kawuono cham chiemo maliet, chiemo manigi ndhadhu, chiemo ma ji mamoko ochamo e mier magintiere. Achaka dwa wacho ni an kaka jaod bura mar Azimio la Umoja adwa wacho ne jo Kenya Kwanza ni ok odhi bedo mayot ahinya higa mwachikoni, nikech ngima mar dhano kani malo, ka maisha ni malo, nengo gik moko ni malo, wan koro wabiro gore kodgi oko ka, wabiro kore kodgi e od bura. Kendo ok odhi bedo mayot ahinya e od bura kwa yepo dwe mar 2. Nyakora Mogejuang mano biro ni achiel ka achiel kanyo ka boma ma Kisumu winjo kanyo oganda nigi mor. Iwacho ni en Christmas e chuny boma kama intie kata ichame yo machal nade. Ang' wabeda ne kod ng'eyo kama intiere kapok ang'wa tieko kata weche manyien kama wantiere kar kae. Nyakora Mogejuang e sigana machielo mantieko kar kae, mine mawuok e familia ma yuto ji ni piny e gweng' mano mara Kapserton mane kar chung' bura ma Mosop County ma Nandi oyudo mich mano mar Christmas kawuok kuom riwruok mano mar rowere mong'ere kaka Roriat.
Minego mano mane pok oyudo thuolo mar bedo gi dho chak ne oyudo mich mag dho chak ka mondo miyo konygi ane bero kit chiemo magi chamo kaachiel koda kayuto mag chak. Riwruok mar Oriat oseketo maino e jiwo jodak e wechego mag pur gi ohala. Apart from the professional that we have, we chose to do agriculture. This tells us that farming is everything. And one of the encouragement things that has been encouraging us since we started this group, anytime you are at home, whenever you have something in your farm, you feel motivated. So this has been one of the things that it keeps us even encouraging young people that it is not about that being employed that you can survive in this world or you can survive in the society. You can do farming and you be somebody. Before actually I was employed, I used to farm poultry. I used to do sheep farming. We also have the partnership of Kenya Dairy Board that has been able to actually gift these members with the containers or jerry cans for carrying the milk that are actually appropriate and recommended by Kenya Dairy Board. And we have been able to accord our people teachings on how to handle milk. We are going to ensure that we follow so that we can see how they are taking care of the cows. Narudishia asante group ya Roriat. Amenipatia hiyo Roriat, sasa nitaenda kufaulu kwa watoto yangu kwa sababu sikukuwa na chochote, sasa nimefaulu, nimesema asante. Kwa hakika nitaenda fanya bidii ili niweze kuongeza ng'ombe niliyokuwa naye na iweze pia kunisaidia kulea familia yangu. County mopogoro gana podi medomana mich gik mopogoro kamitie county mari mich mane maichiwo wadhiane county mar Taita Taveta kado kanyo ji modak gi ng'ol mohewo 2,000 mawuok e county no mar Taita Taveta oyudo mor mano bang' yudo chiemb kony kod gik mamoko mopogoro e kindegi mag Christmas kowuok kuom gavana Giten County mano mar Taita Taveta Andrew Mwadime. Kaluwore gi gavana mar Taita Taveta kod Lange, okang' mane okaw en mar neno ni ji modak kod ng'ol oyudo sikuku maber kaka jowetegi mamoko e kindegi ma uchumi pek ne jo Kenya. Michgo oting'o mauta mar tedo, mogo, sukari kod ochele. Katika kaunti yote tuangalie in the first phase, tuhakikishe familia 400 kaunti yote zimeweza kupata chakula, na ndio sababu leo tuko hapa ili kuwapatia. Na leo hivi tukimaliza hivi tunahakikisha kinasambazwa kaunti yote mara moja. Ndio kesho familia za wanaoishi na ulemavu zipate kitu ya kukula. Tunamshukuru governor na serikali yote ya kaunti ya Taita Taveta kwa kuona ni vizuri wale ambao hawana uwezo wapate kitu, washerehekee. Ametutuma na kuhakikisha kwamba kuna chakula ametoa 400 bags kuhakikisha kwamba watu ambao katika hali ngumu za kimaisha wameweza kusherehekea Krismasi, wapate chakula at least waweze kupata kitu cha Krismasi na tuweze kuwashika mkono. Na hata nimeshukuru kwa hii fursa ambayo tumepata leo ya chakula ambacho kimetoka kwa gavana wetu. Ni kumwambia tu asante na endelee kujiunga pamoja nasi, manake changamoto zile tuko nazo ni mingi. Hata tukianza kuzielezea hapa hatuwezi maliza leo. Ramogi jwangi kanyo ka oyo mokwongo erokamano kuom kete kar Ruth Nyathi Ochieng' akwayo hayo maber ne familia mar Ochieng' Aduro. Nyasaye ogwedhu duto te kendo oritnwa erokamano ahinya. Ramogi ler kanu moja Joseph chopo na yo makare kantiere Gashie Evans Ario neno kantiere Rodi Kopany erokamano ahinya. John Otunge awacho ni kantiere Kadela aneno Ramogi TV eyo makare kantiere karaka kod ote bende nyako Ramogi Jwang' aneno eyo makare chenro mag Migago kantiere Kiabuya Residence mano Anliliangala antiere ka kod Bishop Orienje Jadolo Orienje erokamano ahinya kauntiere kwengo Masuba kauneno chenro mag Migago kamoro montiere okoneyo maber mar Christmas pod waduogo kod mathoth e chenro mar Migago wakaw mana yweyo masane kikidhi mabor. Christmas comes early na View sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Krismasi. Huenda bahati ni yako. Uliamini wakati uliambia watu umeshinda ido?
Sikuwa nimeamini. Kwa nini hukuamini? Lakini saa ile tu niliona hiyo namba kwa TV, ndio niliamini kabisa. Hata nilikuwa nasema kaa ni leo. Angalia uniambie ni ngapi bro? 1,100. Unapanga kufanya nini? Napanga kuinua biashara yangu. Hii hapa inaita Jipange goodie bag. Hii tunatumianga kuonyesha watu nyumbani vile tuko serious. Hiyo ni yako, usiache. Jipange ushinde mamilioni na view sasa. Piga *487 *3# sasa. Terms and conditions apply. Hey, what's up? It's your boy BN, the bald man is in the building. And to download I Want You as your Skiza tune, dial *811 *416#. Kumbuka, Skiza na Citizen is the home of all artists. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487 *2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Mambo sasa ni super. Mkiongea tunasikiza. Mlisema tulete jackpot ingine? Tumeileta. 10 times bigger. Introducing Shabiki Super Jackpot. Hii sasa ni jackpot ya 5 million shillings. Unashinda ukipredict correctly games 15. Na usiposhinda inaenda kiongezeka kila wiki. Yani ni progressive. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on Super Jackpots. Chambua games zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. 5 million shillings inakungojea. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Ekindegi mag nyasi mar sikuku. Wariwre uru kanyakla ka waparo nyuol mar Yesu Kristo. Riwri kodwa ka wakelo ni tuke mag nyithindo. Ino kendi kendo. To koro wadhi bet kamoro achiel mana kaka chon. Parane mor kodilo mane wantiere godo e sinema mag Christmas. Yien mar Christmas. Bese loso yien mar Christmas cha. Warwakuru mor mar Christmas mondo pong'e chunywa. Donje nyasi mag mor ka wakelo ni wende mag Christmas. Ramogi TV en kama ber mar bedo e kinde nyasi mar Christmas. Machiegni nyako Ramogi Jwang en mor marani podi kete karka e weche manyien mag Migago ka imedo winjo kata nene kokalo e mbui waduto te mag Ramogi TV kaachiel koda ka e mbui mar Citizen Digital. Miwa pachi kokalo SMS len ma maenari 3 ikonwa ni yudo chenro yo machal nade to intiere kanye gi jok mage to ayo maber mar Christmas ioro ne jok mage e kinde ma wantiere karka odiochieng' ma kawuono ka wamedo koni ni en mana Merry Christmas ibed koro odiochieng' makare ka imedo yudo weche manyien. Nyako Ramogi Jwang wadhi nyaka kaunti ma Kiambu komedo kanyo ni ringre rowere moko 4 koro kwanye aora mano Mathika. Mago ringre 2 kwanye aora Mathika ka moko 2 mago poni manyo kanyo ka wachore kanyo ni ogul mama mago mag Puth del Monte boma Mathika emane ogogi kendo koro kaka Andrew Ndego leronwa ogul mama go yango ni negin negi juko jogo ka kwalo olemo e puodhono mano ma Del Monte gino mane omiyo girakore korgi kendo negi kelo lal mag ngima ji ariyogo. E gweng' Mathika, lwasi mar lit gi kuyo kwa anyuola moko ka otenore gi nek mag jogegi 4. En lwasi ma koro weyo anyuola go kaseo kambi mar loso pi olemo mar Del Monte
tok jorito mag kambino ne chwe goyo ma onego rowere moko 4. Yangore ni ogulma mane ogoyogi kendo chwe dhirogi e aora Mathika, ka anyuolago koro dwaro sirikal mondo donjre wachno neno ni giyudo ratiro margi. We are condemning that action. Na hiyo act ambayo imefanyika kama kanisa tunakataa, na tunasema ya kwamba hata kama mtu ni mhalifu, mshike, mpeleke mahali anafaa, kwa sababu kuna laws ambazo huanga zinafanya kazi. Na hiyo ndiyo muhimu. Jodak goseo kambino kagiluoni koso chiwo thuolo mag tije ne rowere gwenge goe manyayo weche makamano ka otenore gi pek mar ngima mar rowere go kaloe. Hata hii shamba akiendelea hivyo hawatailima. Tunataka tupatie hiyo shamba. So tunafanya kazi na wao hapa kwa kware hizi, ziko hapa Del Monte. Lakini Del Monte ikakuja wakafunga hizo kware. Sasa wamekuwa jobless. Ndio maybe wanapatana na mambo kama hiyo, wanaenda kutafuta tu riziki. Giluoni chukdar gone okoso winjo ywak rowerego kata bang' kane gisegoyo badgi piny ka chenro mar manyo ringre mag joma moko 2 pod jodhi nyime. Kukimbishwa wakainua mkono mwenye alikuwa anaona akiwa mbali, lakini wao walikuwa wamewakimbiza askari, hawakusikia. Mtu amekubali kushikwa, utaki kumshika, wewe unamgonga, unamrusha kwa maji. Kwa nini? Si uchukue mtu mpeleke kwa serikali kama amekosea. Temo mar niloso gi kamanda mar obila ma Murang'a Matthew Kainga yango mathoth ewi wachni ne ogore Luanda bang' koso mako simbe mar ong'we yamo. Ma ok en okang' mokwongo ma kambi mar Del Monte yudore kama tek ewi nek magalagala. E dwe mar 6 higani, od fwambo moro mar piny Ingereza nogolo lipot ewi nek ma oyaye mitimo kod chukdar mag kambi mag Del Monte pachoka. Andrew Ondego, Ramogi TV. Jotelo mawuok e kaunti ma Nyamira koro chiwo ywak margi kaluwore gi nok mar arita e alwora ma kaunti no mano ma Nyamira. Mae biro kaluwore kod ripode mathoth mag njore ma osebedo kanyo kantiere alwora no. Jodak osebedo ka imonjo e dalagi ka ikwalo mwandugi, jomoko bende inego. Ndalo 5 mokalo jonjore ne omonjo familia moro kendo bambo nyathi manyako ma anyuola no ma jahigni 14 kapok giringo magilalo. Kane giloso e gwenge mopogore opogore kaunti ma Nyamira, jotelogo kwayo tend arita kwe mondo mi orakre makare kod jonjore ahinya e kinde ma Jo-Kenya koro chokore gwenge ka gibago nyasi mag Christmas. Tushaongea na DC, tumeongea na ile security team ya sub county, tushaongea na county juu ya hiyo mambo ya insecurity. Vile nimesikia hapa kuna askari wengine ambao wamekaa hapa kwa muda mrefu, ambao kazi yao huwa ni kusunguka kwa miji ya watu wakienda kutafuta pesa. If we have 15 cases and the month is not over, ni nini itakuwa kama hatutawekewa hiyo security within now and the 1st January? Tutaendelea kushirikiana kama viongozi pamoja na wale ambao wamepewa kazi ya kuleta amani na kudumisha sheria. Serikali yetu hii iliyokuu, kwa sababu ndio inasimamia usalama, washirikiane na wananchi wapate kujua wahalifu wamejificha wapi, ili wapate kuzuia uhalifu wa namna hiyo na madhara kwa watu wetu. Nyadhi mar oganda Luo ithoro nyise yore mopogore opogore, ka yore mamoko oting'o wer kod miel. Ne wagoyo mbaka kod riwruok mano mar jower kod miendo ohangla manyachon kaluwore gi kido kod timbe oganda Luo e kar chung' od bura ma Wendo e kaunti ma Migori. Kama koro bende gikwayo oganda Luo mondo mi pek mowinjore luwo kitwa gi timbewa. Lydia Okeyo koro bagonwa siganani. Mae chal mar weche kinde mar riwruok mar jomiel kod wer mong'ere kaka Siguti Traditional Dancers oyuoro e nyasi. En wer kod miel, goyo rutu, bul, ajawa kod nyiduonge. Miel mielore, wende werore, walore ka gima tielo wacho to koro bor. Nyakora Mgajwang, riwruok makamano chakore karang'o? Group ni wachako 6 years ago,
poko budho ahinya. Achich ni nyaka bed ni gizie sani, to nyaka bed ni en gi 6 consecutive years. Riwruogni oting'o jogo mantiere kod mich opogore opogore. Gileronwa sigand kaka ne gifwenyo mich maggi. An konyuola to nayudo ka wuonwa nego poro mating'one. Koro naneno ka gidhi e liete. Koro sama gidhi e liete no, an kodgi gitimo gimoro ni gidhi buru. Sama gidhi buru, wadhi kodgi. Ikono wane geng'u dhoka. Ai vidhiang. Baba wagweyo. Sama ugweyo no, to kane makane gini. Bichimi nyalo go gini banga. Akoni jaduong' an bangi. Koch kulo tama. Gina ne okober. To iluonge nango. Ni ma luo kitgi tembage. Kitgi tembage na jaduong' kona. Gini en onyiso ni kata poni liel moro timore. Winjo ka sigwe timore sigala uwi wagore ikaw bul go poro igoyo. Bun naneno ka joma dongo ne goye. Ko naluwo bangi mos kata ka gidhi e liel tago bul kaka goyo koro ni abul adhi go dala. Sama go adhi dala no tagoye. Koro go ama dhi ang'iye koro kata sani gisetho gewewa. Koro an madong' e chajno koro go bundu. An magire babana na inherite from babana tasebedo katime magike kiwango makoro anyalo dhi matrain nyithinde school, primary schools, secondary schools, nyaka colleges adhi e luonga. An tija e grubni gima thoro tugo ahinya, an atugo ajawa. E sama nachako tuge ne aneno ka seche moko kane nitie sherehe nyasi moro to ne beti goye to mine moko go sigalagala. Mano no iwaya ni mondo abed jago ajawa. Jokanyo mag riwruogni wacho ni tijgi ne osebedo ka kelo negi nweng'o kendo chopo dwaro magi mag omenda. Koro gimomiyo ahero gini ngich osekonya kata nyathi asepuonjo kode masani nyathina yosetieko form 4 dhi mbele nikech gini asewuotho godo mang'eny mosekonya kati di dala na momiyo agero nyaka ot. Koro tine nikech nitie jatendwa moluongo Samuel Dwado notho tene mano manyonwa kuonde mano wadhiye nikech nohero wuotho to town. To koro nyaka nywa duog dala kama wane pacho ka ng'ama mako lwetwa onge. An osekonya ngimana e dala wa mangima kata e familia wa mangima. An mai tich na matiyo tije masomo misomo e buk gi matimo onge manyalo konya, lakini an marani ase travel godo all over Kenya, East Africa mangima. Nyote kadhi kodgi Masuja Day. No wakanyo gi pesa moko remo siling 15,000. 15,000 dong mano ben nyithindo. Bende gisebedo kod thuolo mar yore nyasi e pinje mopogore opogore ka koro gikwa tend county ma Migori mondo mi kik jwang' mich magintiere godo kaka yor neno ni kido kod timbe ogandawa okolal. Gino miya sana na Userega Lodge, aneno Nairobi, maneno nyaka Liende, wuon ker miluongo ni Kenyatta. Nitiere dhoge kamoro kanyo kigik Nairobi, tiere kanisa maduong' Catholic. Mana neno grofa mabor, gino no miya neno grofa na idho malo kono. Asedhi Masai Mara, asedhi Nairobi, asedhi nyaka Tanganyika. Koro kata Kisumu gini gi asedhi kata mane rwako Obama ni an kuro ne warwako Obama. Wan wasedhi kuonde mang'eny, Serena Lodge, Mombasa Mamba Village, kamoro ni Uganda wasedhi Kitale nikech gini Nairobi to koro tindwa dhi mang'eny ya kutosha. Koro wan waywak ni sirikal mar county mondo konywa mondo wayud kaka timade. Kaka wanyalo yudo konyruok mondo wadhi mbele mondo nyithinde ma wan godo ong'e gima watimo kaber negi. To en ang'o momiyo riwruogni oting'o mana jogo madongo lilo? Be jogo matindo thoro bedo gi yot e donjo e riwruogni? Nyithindo nitiere manigi talents. To kipenjogi ni mondo gijoinu to ginyisi ni things are now digital. Koro wan through mentality mar our culture wadwa ni mondo wa maintain it gi system mar analog. En gima ber, talanta ni ber, nema otang'o ranyisi mar joluo machon, donda nya donje, omora, kit dances mage mielo, wende gigo, paro joluo machon. Bende ne wadwaro ng'eyo chenro magin godo mag neno ni chenro makama okolala ahinya to kaluwore ni thoth jokanyo hikgi sani oniang'. Wahero ga ni mondo wabed gi nyithindo machiegni kae to gineno, to seche ma gineno nyathi nya bedo mayot mar penji ni to gini timo nang'o, alafu kae to kinyo dongo kong'eyo. Koro kinyi ka dipo ni nyaka bed ni joma dongo gionge to nyathi kan take over kae mondo puonj jowadgi. An baba na nayudo ka go thum
kendo ne ochako gi orutu batato koro naneno ni koro wan wadhi e piano. Koro wan wasetemo tiyo gi jothumbe moko mabet ka osebedo jomadongo kaka Rambanya Sifa. E kinde ma kit somo manyasani mar CBC okawo kore pacho ka, rawere ojiwo mondo mi odewi rango luo kitgi kod timbegi. Koro CBC ka udhe yudo gik machalo kama gini. Sawa, wan to kan wadhi sikul to wadhi e PE. Paka dwa mako hiyo mate. Iwinjo gini. Koro kama endi, udenko kama nendo. E kinde mathoth oganda matindo thoro hero nyiduonge manyasani, riwruok ma jomiel motisini Siruti Traditional Dancers kwayo oganda matindo mondo mi orwak kido kod timbe oganda luo kaka yoneno ni timbego kod kitwa okolalo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Awendo Sub-County, e County ma Migori. Mano doko mia Lydia, make yo makare, kawono podamo bedi kama ndo ayudu ya kale yote mapipo kapo kwa tieko. Weche manyien kidienyi montiere sani nyakora Ramogi Jwang, Victor Nyango, Mama Wego, wacho ni ontiere karkae. Wacho timnwa gimoro, tujibambi, erokamana ahinya, ote donjo karkae. Wacho ni wish na family mano ma Japuonj Cipriano Bado, kachiel gi Mama Rosso Bado, Merry Christmas kagino yo mandigwa. Ote chopo kanyo kod director mano Alex Obado. Merry Christmas ne jok mane okani yo mandigwa. Cleophas Awinyi malera inya kantiere game karariu kod Mama na Elizabeth Marenya akwaye hayu maber mar Merry Christmas ne jogo te. Wacho ni Sis Cheryl kod Ramogi TV duto te ma Polycarp KDF erokamana inya. Wish na Mama na Beatrice Oduor, brothers ga Victor Evans, sister na Effie, Daisy, Mary, Adriela, Atara, kod Axel, Merry Christmas. Joyce Oduor mosna jonyalenda te kama gintiere odiochieng' makawuono. Ukowe gimoro kwa dala. Ote ochopo makare ne Pereza Dhiambo, Steve Ochieng Nyarmbita, Quinta Akinyi Kanindiru Seme, Pauline Anyango Kaniahero, Jan Ashley, Leslie, Wesley, Sean Lee, Presley, Theodore, Caroline, Beverly Adhiambo. Nyakora Ramogi Jwang ote thoth ahinya kama gintiere karka to ageno ni dhiyudo gi e yo moro makare kamoro amora ma intie ayo maber ochopnu kamoro amora ma untiere. Erokamano kuom kete mbui mar Facebook. Wacho kanyo ni Odongo Junior this watching live from Homa Bay County. Rachuonyo pacho count me in. Eve Orlando aneno yo makare kan Nairobi kendo orne ji duto Merry Christmas. Moses Ogone watching live from Asembo got Akom Benta Bonyo, Merry Christmas to nyikwa Ramogi duto kenda kwayo nu hawi manyien ma mopong gi gweth mogundho ruoth hotel nu Ramogi TV liet Cleo wantiere karka watieko ikanya kwa Ramogi Jwang medikete Ramogi TV weche manyien ma pod biro saa achiel mano ma odhiambo ma kawuono mang'iyudogi e kinde mabiro. Nataye chenro mag weche manyien are ochakre saa 7 nyaka sani makoro watieko. Bed kod odiochieng' moro manyangafu kichame cham tiparo wadu. Nyiga Cleophas Loch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango riti masai na biro kama intiere kanyo koro kike ban chon wabiro kete manaka.